Jalup jakom duol matayo yiere pacho ka Juliana Cherera bende koro gwetao kaka commissioner mar IEBC. Cherera gwetao kinde ma put ma nyocho chuogi gi jatend piny William Ruto ikore mar chako none kanyakla kod commissioners mamoko adek ma itudo gi ketho mag dhi ataro ma dwaro mar pend chike e yiero mokalo. George Bati miyo ler mar wachno. Marono commissioners ang'wen mag IEBC manothir kod jakom margi Wafula Chebukati ewi lendo mar duoko mar ombulu mar jatend piny yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. IEBC koro medo sienyore. Ma en bang' jalup jakom mar IEBC Juliana Cherera mane en achiel kuom commissioners mane odagi duoko mar ombulu jatend piny kawuono yango ni ogwetao. E andika mare mar gwetao, Juliana Cherera okoni ogwetao kaka commissioner kendo kaka jalup jakom mar IEBC. Bende owacho ni kata obiro ni ne ochiwore kendo tiyo ne IEBC gi chunye duto kata ikinde mane weche tek. Jomoko koro lokore kode kendo gure nikech adier manochung'ne ka otiyo ka IEBC. Oluoni e kindene kaka jalup jakom mar IEBC ne ochiwore mar neno ni jotich duto oyudo ratiro maromre. Oyango ni bang' sumo paro kowuok kuom familia mare kod okinde mage, oneno ni ber mondo gwetao ka oduoko erokamano ni jatend piny William Ruto kuom thuolo manomiye mar tiyo ne oganda jo Kenya. Seche manok bang' Juliana Cherera yango ni ogwetao, jalup spika mar od bura mamalo Gladys Boss Sholei ogolo pache ahinya kotenre kod kidieny mar 156 kare mar 6 mar chike mathurka ma oketa yanga kaka put ma uchuogi ne timo nonro e pacho ka winjo bed ni tiyo. Sholei kokalo lai mare mar Twitter ondiko ni kata commissioners go gwetao manok bitama put muchuogi dhi nyime kod timo nigi nonro. Oluoni apudno biro timo tije mar yango adieri kendo pedho ne jo Kenya yanga miganga manotimore e kinde yiero maduong' mokalo. Okoni kidieny mar chike 156 kare mar 6 moyango malong'o kaka putno tiyo nyaka luw. Cherera gwetao ndalo adek kende bang' Justus Nyang'aya bende ne gwetao tich abich mokalo. Penjo koro en ka bende apudno biro dhi nyime kod timo nonro ne commissioners ang'wen go manothir kod lendo mar duoko mar ombuch jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8 poni giduto gikawo kang' mar gwetao. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi nyime, jatend piny Kenya William Ruto kwedo seyo mosebedi ka ichwalone ewi weche matude kuom keto etiende bad piny owacho mar doho. Ruto yango ni onge odiochieng' moro amora moseywayo tol ne apisa moro amora mar doho kodwaro kony kod chiwo chik kaka onego gitim tijegi. Ne olose kinde nyasi mayango lipot ewi kamati machalo tije bad migao mar chike pachoka. We are all in this space because we have to act in a manner, and everybody is entitled to do what they must do. And it's okay to take government to court. It's okay to take me to court. I have no problem. If you have a matter, and if I lose, I have no problem. You know, I move on to the next. It means I was wrong, because nobody is an angel. Everybody, all of us can be wrong or right, but we leave it to the judiciary to decide whether one is guilty or one is innocent. I think that way we will be affirming the foundation of the rule of law in our country. I congratulate the NCAJ for your fine achievements. I note that this has been made possible to a great extent by the diligent execution of your strategic plan. Dunbura mar Jubilee koroloko pache kendo yieri oregi ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga Ramogi jopiny sundo piny owacho kendo kaka yo mar keto piny owacho mar Ruto etiende. Jagoro maduong' ma duond burano Jeremiah Kioni yango ni kaka achiel kuom duond buche mantie riwruok mar Azimio gin bang' ogai mar Raila Amolo Odinga kendo girito yudo lere okang' ma gibiro kawo kaka riwruok mar Azimio. Motelo chieng' ngeso duond burano ne olieko ni ok gibi chopo e romono. Gino ma jagoro kwedo kendo miyo kiach matamre ginono. Kapod wantiere weche motenore kod ng'anyo goto kod romo moko kuom jokanyo mag UDA bade ma Nyanza okwedo dwaro mar romo ma galamoro manolando kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga tarik 12 dweni. E romo margi magibagi boma Kisumu duche ma kawuono gikwedo dwaro makamano ka gikwayo jopiny mondo ochiw tokgi ne romono ka en mano manyalo biro kelo tulo kod lal mar ngima. Gikwayo Odinga mondo many yore ma onyalo chwalo godo ng'ur mare ma ok okadho kuom tiyo kod oganda ka gibago ng'anyo ka giyango ni weche mag uchumi oserochore kendo nyithindo dhi nyime gi timo penj.
Oda koro tim tijegi dongruok ema koro tiyo ne sani koro kodwa weche mag siasa orit mondi ka higa mar 2027 oyude ka pod ngima to bi ogo siasa ndalono to sani to wawe ti nyaka ndalo koro wakwayo no we kit joluo mondo donje maandamano biro ketho gi joluo mang'eny biro miyo nyithindo mang'eny moko hinyore tho koro mae gima wakwayo jaduong'no we weche mang'eny siasa nyose yombe oter nyaka wache kot mochako yombe nyaka kot koro sani owere giweche ang'o momiyo odwaro mana this question maandamano sani kosiri ang'o momiyo ohero gik machalo ilago lengo mare maduong' en ang'o odwa konyo Kenya koso odwa tiyo Kenya omiyo wan kaka jonyansa mag jooda wadagi nok wadwa wach moro mar street ok ang'e ni Raila be nigi wich kuot akia ni bo ong'e ni ji timo penj takia ni bo ong'e ni nyithinde nigi tije to odwa tiyo gi vijana maonge tije mondo mi odhi otho nikech an korka kora maandamano aneno mana ka gima en gima dhi kelo mana chwero remo odhi mana kelo ang'owa weche mag tho maandamano ka maandamano masebedo kaneno tok yiero e Kenya ka en ga gima tho lele mwaneno to joma tho to mana joluo koro ok ang'e ni Raila dwa tieko joluo. Kenya tuko na president wetu Rais William Ruto amechukua kila kitu anafanya na anafanya ili kuokoa uchumi wa Kenya. So hatutaki mambo ya kurudisha uchumi chini kwa sababu mambo ya maandamano ni kurudisha uchumi chini. Watu wataenda street na kuharibu mali ya watu. Kadhi weche motenore kod piny maduong' mar KCSE jopuonjre moa 1,800 nitiere odiochiengi mar ariyo mar timo piny maduong' mar klas 12. Jotelo mopogore opogore migawo mar somo mane owuok mar rango yepo mar otese gokinyi ma kawuono koni giikore mar loro sikunde duto madeo ni penj go time yo makare. Jagoro mong'ere migawo mar somo Belio Kipsang bende osiemo ji mani kod paro mar temo kwalo penj go mondo bed motang' ahinya. Jatatije duol mochung' ne penj David Njegere okoni chenro ma penj ochakore yo makare pacho kama ngima kendo gin gi geno ni jopuonjre duto dhi kalo penj. Kicked off pretty well across the country and the measures that we had proposed that we have enhanced frisking of the students, especially because of the issue of phones. You have witnessed yourself that the invigilators and supervisors are doing a very good job of ensuring that they are frisking them. So we are vigilant across the country to make sure that we handle the question of phones which are not supposed to be in the examination centers. We have tried as much as possible to prepare our candidates so that when they sit for this exam, they are prepared. Actually, from what I saw in the morning, there are students who are relaxed, they are prepared for this exam, and it's our prayer that they are going to do very well. Let's ensure that our children get that which they deserve. Let's not make our children fail to get their results because we have done anything that is not supposed to be done in an examination center. Because if we do anything or anything happens that should not happen in an examination center, you will have destroyed the future of a young person. Why is it? It is only the PSV because they have money. Why can't we come up with the idea of cashless, whereby there is no that money? I think things will change. The issue of issuing PSV license to drivers on the strength of the age of the license. 4 years, you're told, if you have a 4-year-old license, you're eligible to get a license. And you do get it without testing, being tested, whether you are able to drive. And this now causes problems to us as investors in public transport. This person will come and land from my vehicle. And yet, I'm blamed when an accident occurs. We should blame the people who issue them licenses. The function of issuance of PSV license be removed from NTSA and be taken to an area who have the capacity to taste and classify. National Youth Service is known for producing the best drivers in the country. Why can this function be given to them? Wadhi gwenge ma Kisii jomamine gwenge ma Kisii ojiw mondo ti kod thuolo ma gin go mar telo kaka yo matimo dongruok mabiro konyo wa Kenya. Romo mane gibago e boma ma Kisii gisingo mariore kendo jiore kanyakle kedo kod midhiero ma okwako jomamine ahinya to e kaunti no kod Manyamira. Kopogore kod chung' malaro kombe mag siasa bende gikoni gibiro kedo kod dhaw mag kit chwech.
I mean, basically, Kisii remains to be one of the communities that is deep-rooted in patriarchy, and we've seen our women continue to struggle to be leaders, especially in political leadership. And we felt that we need to continue talking to ourselves to understand what could be the problem. Our region is known to have what you call kangaroo courts, where an incident happens. A child is raped by an uncle, and then people decide, no, this is a relative. They go behind the scenes and they settle it in the family way. I filed. I was the first woman to file in Kisii in 2007, and there was a lot of violence from men. Join hands and end the stereotype of a woman cannot be a governor, cannot be a senator, to realize that has been overtaken by events, and right now women are no threats to leadership. We are going to come up with a solution, and the only way to get a solution is just sitting like this, having conversations until we get into that boardroom where we should vie for this position. Jopur mawuok e gwenge mag Ntongoni, Kamasabi kod Kamalenge kar chung bura mar Tharaka kwano lal mathoth kaluwore gi monj ma itimo gi lee mawuok e bunge lee ma Meru. Jodak ywak ni kopogore gi ketho cham e puothe, lego bende koro keto ngimagi kama rach ka koro gikwayo piny owacho kokalo e migawo mar rito lee bunge mano KWS mondo chop mapiyo kendo resogi e lwet lego ma koro ketho puothegi mokalo. Ilikuja usiku, asubuhi, ile sakura yote tulikuwa tunalima, iling'oa yote ikiwa inakula na kukanyanga tu. Sasa hali ni mbaya. Wanaingia mpaka kwa nyumba ya watu. Usiku hatuwezi tukatoka nje. Ukitoka nje unaikuta ikiwa imesimama hapo inakungojea. Sasa tutafanya nini? Tumelia siku mingi, tumewaita lakini hawaitiki. Hata nyumbani usiku hatutoki. Aya ndogo unaenda kwa kalai, aya kubwa unaenda kwa ndoo alafu unafunika, unaenda kumwaga asubuhi. Sababu ya ndovu ukitoka unamkuta hapo nje. Kwa hivyo gavana aambiwe hivi, tunataka watusaidie, senator hivyo, MCA hivyo, waambiwe we will not suffer because of well animal. Kama mama mwingine hapa alipigwa na buffalo, akasumbuka akapelekwa hospitali, sijui wakaambiwa ndiko na shinda. Sasa akakaa hivyo. Sasa akipigwa mwingine kama ni ndovu, akipigwa mwingine si sisi tutasumbuka. Nyakora mogili pot mowuok e gwenge ma Masawa na emoti godo chenro mar weche manyien ma kagi kacha kata kamano ntiere jogo ma oseloso kod achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Vitalis Ochieng wuod Game Karari wacho ni Raila oluong rally wadhi. Joma ok godhogi kata jok ma ok dwar dhi mondo beda dala, ok ochun ng'ato. Jok ma dwa kelo lweny bende obed mabor. Raila okuluongo maandamano, jopiny obed mos, wacho weche manono. Barak Ndama wuod Kadem bende na achiel kachiel Ramogi TV Facebook page marwa. Barak ngisa kanyo no Chieng Emmanuel Anwath Onger Kadem winjo maler kabisa. Kenya nyakarie omiyo kantie gimoro matimore to nego yiene wuod Odinga mondo losi. Erokamano Barak Ndama wuod Kadem. Antie ng'at maluongre Kani Hunter Millie Cruz wacho ni jomoko ntie moko nego mi thuolo mar loso nikech giwacho gik ma ok ging'eyo. Ng'anyo en gima ondiki e pend chik. Erokamano Hunter Millie Cruz. Ntie ng'at maluongre ni Beryl Baraza. En beno neno achiel kachiel kokadho e Facebook. Beryl Baraza ng'isa ni Raila oseneno mabor, wang'ia ne gik ma obiro wachonwa chieng' romono kaachiel kod Frederick Barak bende. Erokamano kuom pachi ma ichiwono achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Mane makele giko mar mi weche manyien ma waloso ni lak sechegi e thuolo mar kagi kacha. Bang' ma indien ngoma wake tudri kodwa koromo sachiel e chenro mar ang'ich welo kambe chak yudo weche moko manyien modo monon molu e yo makare. Nyinga Ochieng Emmanuel.
Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See, you come over, we cuddle. Asile unabonga mingi. Ni Airtel Omera. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Jaber, character development is my love language. Dial *334# to activate Airtel